winjo bed ni dhi nyime kod tayo chenro magi. Nitiere moko bende ma pod ok ochopi nyaka gie sani. Dipo ni en katiba wuon ema nyalo bet ni ng'ikruok kendo winjo bed ni loko moko kuom fuonde koso ji giwegi ema olokore tama ng'or ma ok chiegi kendo winjo bed ni oganda ema loko pachgi. Higni 15 mar katiba mar piny Kenya nyakora mogi wadwa do iye koda yawuot luo adek kaka nasenyisi an koda Odeny Salim ilendo ni Thing 8 wakili. E kinde mane pok obedo wakili ne en jalo mane loso kod jopiny ahinya ground kate kor gwenge kotenre kod weche mag goyo ombulu mar paro mane idendo ni referendum mar loso katiba no. Kata mana bang'e en achiel kuom jogo mosechung' kane wacho ni winjo bed ni kete e tim. Diponi oseneno ka olemo nitie koso bothe mang'eny. An kod okil Kamaloka Charles Omanga achiel kuom jogo mane nitie Bomas of Kenya kama ne ji ogoye kom chwoye kom kendo goye mbaka ka igundo katiba manyien makoro tayo piny Kenya nyaka tininde ni bang' kano osidhe gana 2010. En bende wan kode kae ka wan kod Buka Omole ma owuod gem kendo jagoro maduong' mar duond bura mar CPMK. Wan kode ka nyakwara mogi kaka jakiro ne ratich oganda bende. Kendo wang'eyo ni to bende katiba osetiyo. Machiegni uru e twak mar buch jopiny otieno ma kawuono. Amor ahinya ko yudo thuolo kendo Nyasaye bende omiyowa thuolo mar bedo jogo ma nono katiba at 15. Higni 15 mar katiba. Odeny, Thing 8. Dipo ni katiba osechopo Thing 8 mari koso Thing 8 opogore gi katiba? Aparo nitie achiel ariyo adek ma katiba osechopo kare. Mokelo go lokruok manyalo bedo kaka beyo e piny mokonyowa kaka jo Kenya. Kata kamano nitie ng'ikruok moko bende e chopo kare dwaro mar katiba no. Ng'ikruok mantie go moko nitie mane i katiba wuon monego bed ni kolo mondo miyo ne kaka iloko gi mondo gibed gi tiende. Te ka nitie ng'ikruok machielo mar jogo momi teko mar chopo kare dwaro mar katiba. And ajawache ga ni samoro gima noyudowa en gima Yesu wacho ni wakao divai manyien to waole ndede moti. New wine in old wine skin. Koro ndede ne mabro yiech kecha katibu biro kaka wine manyien to wadwan mondo waole ndede moti tiene ni joma implemente pod nigi paro manyachon. And my take every sector. Migao moro amora neno kata mna gik manyoaye mokalo mar obila. Katiba ne dwaro no obila mondo wae wach mar police force obiye police service. But obila me dwaro no bed police service no pod mind ne ni e police force. Koro en ndede moti tidwa no olne divai manyien. So mano be en ng'ikruok machielo momako jogo machopo kare katiba. But generally nitie gik mang'eny ma katiba okelo no maber. Mane ngeka nyakwara mogi winjo ka Odeny Salim ngeka. Okili Charles Omanga nondiko gini gi lek. Lek go king'iyo gi inyalo miyo gi adi ewi adi nyaka gie sani. Erokamano George Bati, mokwongo kuom atamalo anyalo miye 65 kuom 100. Nimar nitie mise mane waketo kaluwore gi migepe mopogore opogore gi kaka kidienje mag sirikal kata gi fuondege mopogore opogore nitie kaka nonego bed ni tiyo. To ahinya to molire to gi ratiro mar oganda. Kuondego nitiere kuonde mang'ikruok wasetemo go hatua kabisa kendo king'iyo weche mag doho kata cases go mosebed kitimo aneno ni korka kono wasetemo bedo kwago hatua. Lakini kichako ing'iyo bende kuonde mag ne nitie migepe mopogore opogore ma wacho ni independent commissions mane wakete i katiba ka iyudo kapo nitie kaka nitie rochruok kuom tije momegi kuom migepe kuonde mamoko. For example, king'iyo kata wawuoyo for example wawach ni National Land Commission kata National Police Commission. Iyudo ni samoro pod executive nitie kaka bedo gi interference magi are independent commission. Koro kuonde go iyudo ka mise manoketi ok en mise motegno. Koro nitiere kuonde monego bed ni wachungo to wakete ratil. To wang'iyo ni en atamalo adi kuom tich to ang'o monego bed ni timo higni 15 bang'e. Erokamano Buka Omole, katiba at 15 higni 15. Mokwongo higni 15 kosebedo gi benchi mar 2010. Aparo ni wanyalo kawo thuolo ni makende mondo wach ni katiba no komi jo Kenya. Katiba ne jo Kenya ogolo mondo yud katiba manyien. Biji ne otho mang'eny. Wanyalo paro ni lweny mar loko chike
wasebedogo e Kenya kae. Emomiyo wacho ni kawuono kadibede ni nitie ng'ata manyalo tugo gi katiba no, to tugo gi remb jok manotho kimanyo katiba no. Nonro mar katiba en katiba 2010. Wanyalo wacho ni e Afrika kae wan gi katiba maber maloyo kuonde moko. Lakini bende wanyalo lero ne jopiny ni katiba no nyalo bedo maber maloyo kanyo. To bende nyaka bed ni walero ne jopiny ni katiba mar 2010 osebedo kachando josiasa manie gine ma Kenya kae. Kendo adona jiw kuma odenyo wacho ni jok ma oyudo katiba manyien to paro to pod otimo nade, odong' paro machon. Paro pod en machon. Mago jok manego bed ni yudo telo e Kenya kae. Nikech ka katiba wacho kama to gin gidwaro timo ng'ono mopogore. Koro nyaka wang'e ni katiba ni bende nitie jok mago lweny, josiasa moko ariyo adek moko madwaro nolok chike. Koro gimomiyo onego bed wapenjo ni jok madwaro nolok chike ni iloko chik niloko makonyo jo Kenya kose iloso negi. Mane kuma dwaro wacho nikech sasa mineno ka josiasa moko ariyo dwa loko chik. To idwa lok chik ni jo Kenya mowacho kose gin josiasa ariyo moko adek madwaro. Nikech gima chando jo siasa mantie Kenya kae en ni sama gidhi yiero to giriwore jok mowuok kuonde kamoro to gidwa ni gipogo lemo. Koro ne ei katiba mantie ni ok oyie mano. Emomiyo ineno kata ka ker Ruto wadondorego ahinya. Nikech kata Mudavadi timo ang'o e sirikal sana. Iluongo ni Prime Secretary. En oket kanyo katiba mano. Koro aneno ka nitie jok motelo ne Kenya kae ma gino ok gidwaro ni katiba no mondo timo nade odhi mbele. Katiba no wacho weche mang'eny kanyo ma pok aneno ka wawacho wach mar housing. Pok aneno kotin. Wach mar education pod aneno ka ker mar Kenya ka pod wacho ni education pod nyaka to oket education man michulo pesa. To katiba wacho ni education no bedo mar non kendo bedo mar kinda ma ng'ato ka ng'ato nyaka yud. Oyudo ni katiba ma Kenya ka yaporo ni jo Kenya omak motegno. Kik mondo giyie mondo olok katiba itok chik mar ji ariyo mokadek. Gima winjo ka owuoye kama odwa makore uduto te en ni wach mar timo lokruok kalunde ne katiba. Ni nitiere kama kokoro chope tinyalo ridne nuts moko kata inyalo gony moko titweyo manyien kaluwore kod kaka ji osepimo ni to tiyo nade. Odin king'iye buka wacho wach moro ni nitiere dwaro mar jotelo magombo ni mondo tim lokruok ne katiba ne dwachgi. Sama itimo lokruok ne katiba kuom ranyisi kopo ni jotelo wacho ni owinjo bed ni ng'iyo ogai mar ODM Raila Odinga kawuono kaloso wacho ni nitiere kama koro owinjo bed ni ng'iyo kun moko e kuro aukot ma bende en achiel kuom jogo ma bende nitiere Bomas of Kenya kod Charles Omanga Gini bende wacho ni thuolo koro oseromo mowinjo bed ni ing'ien to bende nitiere lokruoge moko mowinjo bed ni timo. Lokruoge gi kitimogi ng'ama owinjo bed ni benefit bende joma dwa ni tim lokruok nigi chuny mar kelo lokruok ma dhi mulo ja Kenya koso en ni wabed kode kaka ngaso konywa kaka joma nie telo. Aparo ni kama chako go wach mar ni divai manyien ole ndede machon. And gima wadwa buka wacho en ni katiba ni osemiyo joma nie loch feel uncomfortable. Okomi giwinj ka gima gin thuolo mar dhi nyime gi timbe gi maricho mane gitimo chien. So samoro makelo gi e paro mar mondo gilok katiba mondo suit pachgi ochop dwach giwegi magen go. Ne kata gima wajumbe higo wach mar CDF ni koto se wacho nyadinwoya kendo nyadinwoya kabisa ni wabunge okonego bed gi teko mar implementing projects. Teno ka giluore gidwan gilok nyaka katiba mondo katiba omigi teko no mondo CDF pod obedi e pachgi. Nyiso ni wan gi katiba manyien to joma implement gi pod nigi paro machon to chik to se loki. And kanye kama pod adwa ni mondo insist ye kabisa ni nyaka pachwa onego bed ni gimo chakore gi e pachwa, pach jopiny, pach jotelo mondo wang'e ni gik moko lokore. Kitabu maler Muma wacho jo Ibrania sura 7:12 ni ka kit dolo loki chik be nyaka loki. Mano nyiso ni be ka chik olokore to kata kit dolo be nyaka lokore. Ka kitayo piny
ng'ama chunga kama tayo piny ma en jatelo bed jadolo dho wuoyo kuom dolo mar weche mag chuny but ki interprete wach mar telo mar piny it means the governance the means of governance mwatayo go piny ka chik olokore to mano bonego lokre winje kata ji kapod wacho nyaka kawuono ni wan e opposition katiba ni you can't anticipate ng'ato nego bed ni opposition katiba ni paro ni wanego bed gi majority gi minority onge gimiluongo no opposition the entire parliament onego bed ni ng'iyo executive gi oversight executive koko badho gi ni ng'ato yier gi president e chama achiel kata yier e chama machielo but okene ka mentality manie bunge podi en mentality mar katiba machon mane nitie opposition gi ng'ama nie sirikal which is not the infrastructure mar katiba mantie sani so pod oduoka mane paro mar ni nyaka wachak gi paradigm shift in terms of obwongowa pachwa kaka wabedo wired gi structured kochakore jotelo nyaka jago kura mondo wang'e ni wan e katiba manyien in terms of whether katiba is ripe for changes yes. I would say that's correct kata katiba mosebudho mang'eny machalo kaka mar US kanochuoge mwaka mar 1787 to koromo 1789 to already Congress nosekalo first 10 amendments to koromo 1791 to states mag the US nokalo the first amendment 4 years down the line gikalo the first 10 amendments mondo miyo migi teko mane chiwo thuolo freedom of speech ne chiwo thuolo mar religion mar press gi gik makamago mane gidwaro ni mondo miyo timre koro kata wan wawegi nitie gik mwaseneno bwana Bati mwanyalo go e mbaka makonyo japiny kuom ranyisi tij deputy governor en ang'o obet kacha notimo ang'o nikech katiba ok omiye role ma specific monyalo timo obet kacha the mercy mar the governor gimachielo MCAs gi be gin gi capacity ma ginyalo oversight go governor koso gin joma nyalo yware gi governor pile pile ni kapono tamo gi winjruok to wa impeach gi be wanyalo keto infrastructure moro mamiyo MCA miyiero ni kech yiero ng'ama idwani mondo oversight ng'ama nigi mwandu turi to ng'ama yiero ni to onge gi teko no koro giko ne chuno no mielo mien governor or koko mielo mien governor to wich hante mondo yudi yo minyalo golego so some of those things makonyo jopiny gik mwago e mbaka kaka CDF gi mamoko koro wanyalo review mondo wang'e ni ere kaka wa implement katiba ni e yo makonyo jopiny not e yo ma jotelo dwaro yes Omanga yes lokruok koro chiek winjo bed ni mae thuolo ma koro inyalo time lokruok to ginang'o gini thuoke mage in iwuon ibede e Bomas of Kenya samoro lek maru kata vision maru mane un godo sama indiko katiba ni noriere tir to gwenyruok chak bedie ineno ka kare ma ne wadware ahinya kata wadwa neno mbele moingo kaka gik moko lokore sani ang'o gini mwinjo bed ni time lokruok mar katiba ni ahinya manyalo konyo japiny Jojo Dirabati maduong'e moloyo en ni kaluwore gi gik mane waketo bende en kaka relationship mar different arms of government ing'eni kiparo nitie jafa Ufaransa moro niluongo ni Baron de Montesquieu Baron de Montesquieu ni nokelo gimoro miluongo ni the separation of powers tene migawo ka migawo mar serikal nitiere kaka onego bed ni relate gi wadgi nigi teko mare to ok independent but interdependent tene ji nyalo bedo gi sumruok wach tene ka wan gi the legislature ma en parliament to wan gi the executive to wan gi the judiciary mai kama ne mise ni nobedi maduong'e moloyo nikech kane ng'iyo ndalo machon kata gik mane miyo ji ywak mondo miyo wa expand ga democratic space en ne yudo ni gimoro amora ne nitie kuom sirikal mamalo tene executive ne nigi teko mang'eny ma gimoro amora judiciary ok nyal golo ni ng'ane nigi ratiro mar timo gima chalo kama kapok executive omiye go ahead parliament bende chik mane kalo ne gin pend chik matek ta ma ok mije piny thuolo to maduong'e moloyo king'iyo weche mag issues of representation mane makoro miyo wang'iyo ni sani to koro chopo sama onego wago katiba ni kogno moloyo nikech ing'iyo ka samoro nitie weche I feel kata an kora wuon kaka joma ne obedo kacha ni we are overrepresented tene overrepresentation in the sense that ineno kaka issue of 2/3 gender rule parliament pok kale nyaka sani mane neno ka doho nowacho ni mondo bunge vunje nikech pok gitimo mano e kama be pok obedo implemented nyaka sani to bende king'iye pend chik no endo iyudo ka what does it aire kaka odhi gimodhi achieve nikech kwang'iyo issues ma buket ne onge kwedo gender moro amora kata appointive kidwa yier ng'ato to konego bed ni yiere chuo te kata mon lilo mano katibu osekete pend chik kacha koro kwachak wadhi e machi mag representation miwacho 2/3 gender rule ni
implementing that issue gender rule is so difficult. Otamore. Kendo en gima nyalo keto kendo be msigo mang'eny malich kuom japiny. Koro magi nitiere gin gik moko ma samoro sani onego bed ni koro wakolo kamineme. Koro wang'iyo ni to koro ka mondo miya wuothi mondo Katiba wuoth motegno kanyono piny. To onego wakol kogno ni wagol ka walok kama nikech king'iyo bende koro sani kendo kalore kaka kendo sirikal chako bedo. Ineno ni samoro inyalo yudo ni executive koro dwa keto matek sana chalo gima dwa duoko tich machon mane kar pok nodo kata manyien ma executive man gi teko mar timo gimoro amora cha. Yes. Kendo yudo ka seche moko parliament bende kalo chik moko kaka koro gik moko kaka housing levy, gik moko kaka SHA shift gini ma koro keto gi weche mang'eny gi. Iyudo ka nitie gimiluongo gi dho ngane legislative overreach. Iyudo ka koro ng'ato dhi jaod bura kaka okete no onego bed ni gindiko chik cha. To gindiko chik moko modhi beyond kama mandate margi onego bedie. Talafu iyudo ka gima inform loko chik gi. Iyudo ka samoro ok en gima people centered. To Katiba wani en Katiba maber in the sense that o expand kum ratiro mar oganda. Tichake yudo ni kendo ka koro wachalo joma ok dwa bedo nuwa moro wang'wa nikech onego bed ni wang'wa ogo thenya. Maonge ok wandwe kata wang'wa kalure kwadwa ng'iyo kaka bede ni jo sirikal ng'ata momi teko. King'iyo kaka gik ma koro timre counties wasane. Nikech ibiro yudo ni wan gi what we call the devolved nepotism to gi devolved corruption. Tiende ni gima watero kacha mwa devolve sani en mane ma wuod nyaminwa ma waya ma jadala wa ma ng'ane no chung koda ng'ane no ko chung koda. Koro yudo ka gik moko machalo kamago certain those interests. Samoro koro miyo kata devolution in itself okwanya yudo wanga oche kuma chomo makare. Pinja ka abiro ir buka. Charles Omanga, iwacho ni nitiere gik moter kata gik maricho makoro dhi modonjo nyaka telo manunjo bede dhi konyo japiny piny kucha miluongo ni devolution. Chik onge manyalo tueyo kata mako kata kumo kata chungo gigi koso ji giwegi ema koro amua ni gini kata ng'ado e chunygi ni hapana ma koro gima ok nyalre gima dho ngere dweno ni wang' teko mar chayo chik ma kokete gi dho ngere machok iluongo ni impunity. Gima timore ni ya ichao gwang' ticha gweno. Gimomiyo ichao gwang' ticha gweno en ni japiny owuon giwegi sama pok omi ng'ato thuolo ni ng'ane Salim Odeny kata Charles Omanga kata Buka Omole emoromo gi bede thuolo machalo kama mar telo. Onego bed ni osegoye darubini mong'e ni capacity gi chuny gi tabia gi kaka ne Omanga dongo gi kaka Salim kata Buka Omole dongo. En jagono mobedo ni ong'eyo gima telo en to gi gima telo dwaro. Koro kar ka ichayo gwang' tichayo gweno nikech japiny bende nikech samoro ka ng'ato jadhodu kata gavana jadhodu kata ka deputy governor ai gweng'u to samoro kata gik moko dhi marach nikech iwacho ni gigi bende we must be eternally vigilant. Mana wacho ni onego bed ni wago wang'wa onego bed ni wago wang' mogo thenya. Wang' mogo thenya ni wamoro wang'wa maonge gima kalo ma ok wa scrutinize. Koro yudo ka gini ibiro chayo japiny nikech japiny king'iyo kata gwengewa kapo ni ang' iwacho kata ni gavana dhi marach iwacho mane gin gipingo gavana nikech ok gavana onge korgi loka korgi kocha. To kar mondo mi wang'i ni to chike moketi kata kaka ginene County Governments Act wacho nang'o in terms of kata kidwa tim projects county the integrated development plan ka. Yes. And no priority areas gin mage to ka koro biro yudo gima kama ng'ikruok bende bede. Mami yudo ni kendo nego bende wachak wang'iyo Katiba ni kendo wakole kabisa. Yes. Mondo wang'e to koro chike moko ma bende ma support kata devolution ma Katiba oketo gi. Ere mane ma bende onego chako redi to mane monego gony mondo mi watwe mondo bed gima otimo limited. Okay. Buka e wach mar ratich oganda en achiel kuom gima Katiba ni olosi ahinya. But samoro ng'ato nyalo wacho ok ang'eyo kaka unene nikech wakolo i Katiba ni 15 an go kinde ariyo ka ma bende doyo e gini in bende bende kikedo na ratiro mag oganda nitiere gimoro ma samoro dho ngere nyalo luongo ni rights overlap. Ratiro mar oganda dhi matuomre ma ng'ato koro kia ni ka koro achopo ka to koro adhi rocho ratich mar ng'at machielo kata kopo ni achopo ka to koro adhi kala ahinya. Samoro jomoko nyalo neno ni Katiba ni odwa kete ratiro mathoth moloyo ma koro okoro bed ratiro koro nyiso ni ichayo bede migepe mag sirikal kuom ranyisi samoro nyalo obila nyalo neno ni ichayo gi nikech ratiro moketie Katiba. Ginyalo neno ni do tuomore nikech do samoro chiwo
rageng mang'eny miluongo ni injunctions ni kata chenro moko manyalo kelo lokruok ne ngima jopiny gik machalo kamano. Ere kaka jokelo ratich oganda abende gin achiel kuom jok mane ogolo pachgi e loso chikegi osebedo kaneno ka ratiro mag oganda samoro katiba ni diye kata katiba chiwe malach mokalo kiew. But katiba kochiwo ratiro mar jakenya malach moingo kamoro. Ing'eyo ni katiba en temo riwo paro mar oganda. Ni wan kaka jo Kenya wadwaro ni wadak kama. Ni right mar jakenya mar ng'ata ng'ata nyaka bed gi ratiro mar wuoyo. Ma ok onego bed ni nitie ng'ama inyalo tamo kuwe Kenya ka in. Katiba mi ratiro no. Kopo ni wuoyo modire ayany. Kendo katiba bende wacho ni sama ayany but bende nigi ratiro mare. Yes. Mondo nyalo dhi na e doho, mondo donjna, mondo doho ng'ad ka ayany. Lakini ayany miwacho no ayany nikech wan waneno ka jok ma dwaro ni gidwaro wacho ne jopiny ni kik ping gik ma gitimo. Ema wacho ni yene kata bende an be ane doho na hinyo. Ayanyo ka wacho ni kwelo tikwelo to ni buka yanyo. Ka wacho ni nitie gima onego bed ni miyo jopiny tikaw miyo jolalo wacho ni nang'o buka ke josiasa moseyudo moseyier ok dwar ni mondo wachne gi adiera. Lakini ei chike okane ka nitie ratiro mar wan kendo wadwaro ni omede yaro ratiro mar jo Kenya bed gi more rights. Especially sani pod ing'eyo ni kata kirango constitution 2010 nitie ratiro moko momiwa lakini kirango penal code tuma police tiyo gi machoncha. Kech pod sani no kata the other day nyoro nanano the nurses ne oding'ani. To pod ne wacho ni pod nyaka gidhi gi many permit mondo ka gidhi ng'anyo ondike chik kuni. Nyiso ni police gi sirikal ok dwar rito chik. Koro nowacho ni ei Kenya ka chik mar 2010 omiyowa our rights as the Kenyan people. To those rights pod odwaro ni mondo omedgi. Mokwongo kata right mar yude tich e Kenya ka. Ang'o momiyo mano sirikal masani ok nyal miyo joma tindo tich e Kenya ka. Koro weche manao wach madwaro na achaka nuoye en ni wach mar loko chike. Yes. Wach mar loko chike ng'amo kele miloko chike. Donge moro chane wantie gi BBI be notemo loko chike. Kada sani kono claim bikuru. Donge dwaro loko chike. To iloko chike ni jotelo mag siasa madwaro nolok chiki. Kosi loko chik nikech jo Kenya dwaro nolok chik. Nikech wan wawacho ni sani pod wacho ni watamore. Jotelo gin jo Kenya gi bende. Gin jo Kenya ma osemi thuolo mar tayo Kenya. Lakini ei tayo Kenya kanyo gisoro nitie kamoro ma pel chiko tulande. Otamore kuma ginyalo yude gimoro. Koro ok inyalo wacho ni koro osebedo kwede kama donyo chiwino ka MP mar mbele chodhi e lijiko wacho ni en e parliament kanyo tino dwaro ni ka ji odhi ng'anyo to miyo mana room moro kata kona moro grupa kache mago e koko basto wadhi ang'ono wadhi dala ni mane chik modoro ni nikech koro kwadhi ng'anyo to waketho gi mano wacho ni jo paro mar Kenya sani e weche mag chik ok ni gidwaro rito ratiro mar dhano. Gin gidwaro ga ni pen chik mar 2010 ni mondo kethi mondo wadhi kuma ng'ono mondo wache chandore iga mokalo gi masani. Ang'o momiyo pod indhiyo ji tok chik? Ang'o momiyo pod irwako ji e police stations moko bedo gazetted e tok chik? Ang'o momiyo pod wayudo ogol mama police gi militia tiyo kamoro achiel to sirikal nitie? Nikech wayudo ni e 2010 en katiba maber. Wan ok wadwa ni pod oloke sana. In fact kendo mano waywa piny kabisa. Kendo wacho ni ng'ama dwaro mulo chike ko wan be wan gi gima dwaro noloke chik kanyo. For example, anyalo wacho ni kata nitie some devolve like land is a main issue kanyo.
kirango weche mag low. Iyudo ni low, wan gi low ting' adek. Kanyo wan gi mar community, wan gi private land, wan gi government land. Lakini kwarango ei Kenya ka land mane omi teko maloyo en private land. Makata community land, kata government land, iyudo ni private land ema to then devolution kirango CS Siaya kata title devolved functions kirango mar land the minister mar the lands department must get the land has not been devolved down there. Koro any government mamalo podwaro mako gik moko monego bed ni timo bedo devolved. Koro wantie wan gi gik modwaro ni oloke chike kan lakini wawacho ni samo chopeni modo kwane ber mar loko chike mar Kenya ka nikech wanoneno ni kata mana 25% mar katiba masane ni pok sirikal masane timo okelo ber mondo nere ne jo Kenya ka koro jok ma wacho gi chien ni gidwaro loko chike gidhi mbele gi wacho ni chik midwa lokni idwa lokano konjo mane wach ma Wang'e wach moro kama bende mundo japiny ayanga achiel kachiel wach mar public participation golo paro e kinde midwa kal kata idwa timo chenro mag dongruok ma en achiel kuom gima katiba ni okete ma in ahinya ni koni ma nyalo kelo duond japiny machiegni weche mag tayo piny. Salim, kani uluororu e kinde mar referendum mag motelo ne katiba ni pach jopiny ne en achiel kuom gik manowinjo bed ni japiny mako motegno ahinya. Diponi ma osethiro chenro mag dongruok winjo ka moko kuom jotelo koni nitiere thuolo moketi gi chik mar mondo timie gimoro dongere deno ni timeline to koponi oket kendo wach mar kawo pach jopiny ne nyalo ywayo kinde mar neno ni gik moko timore wang' sa. Kuom ranyisi in gi ndalo 14 mar timo gimoro to nyisi ni idwa timo gini e constituency nyaka ibed gi public participation mabende nitiere gi kwan mag ji moromo. Bukang' ne ywage kaka jaked ne ratich oganda ni nochok mana kweth moro matin emogolo pachgi mabende chal ni kweth ni en mar jatelo moro kata mar kweth moro to ok oriwo jo Kenya mangima. Ere kaka ma owinjo bed ni itimo mondo wach mar public participation onyuol olemo ma katiba no oketene? En kare ni katiba ni ochiwo teko mang'eny kabisa ni japiny ando dwaro ni ng'ama tayo ji kata ng'ama telo otel kadhi gi jopiny kik otel ni en mbele to jopiny owe chien. Nego otel ka jopiny moketo e diere kanyo mondo jopiny obed joma make decision. Ma notim mondo mi telo bed telo makare kendo telo maber, telo man gi accountability, telo man gi transparency. Sama jopiny participate e ka transparency gi accountability bro betie kendo ka koro dongruok bro bedo dongruok ma responsive ma respond to dwach jopiny mondo kik obed dongruok mi paro ni ji ni paro ni kokel cattle deep kanyo to ber but okipenjo jopiny mondo jopiny go wach nang'o wuon ma gidwaro. Gimoro ne kilo mango wacho kae ma yiera go ni in terms of joma wayiero mondo bed jotelo, we need to check that wabe kaka jopiny mondo wang'e ni ng'ano mwaketo ka. Katiba machon nok dewo ng'ama iketo. Katiba machon tek ne in kod pesa ni moro ing'e wuoyo mamit kata wi bith bas koro iyieri. To katiba ni odagi mano ni kata wi bith kata ing'e wuoyo gi ji kata in gi pesa to nyaka bed ni timbe ni kare. Okelo gimiluongo ni integrity. Ibed ni ng'ama wiye bith ng'ama riek kabisa ma komi thuolo to nyalo dhumo kisungu maler. Kata ibed ng'ama nigi pesa kata ibed ng'ama ong'e wuoyo a very good orator but timbe ni ok beyo. Katiba ni ok dwar ni telo. Nyaka ibed ng'ama nigi integrity makinono tinyalo yud ni ng'ama timbe ne kare kendo ng'ama nyalo tayo ji yo moriere. Ok jami badhi, ok ng'ama tur chike, ok ng'ama timbe ne richo then itelo ni ji. So that's why I think what mar public participation no, is to ensure ni gimitimo ni jopiny gino gen kuro because nothing for us without us. Kan itie gimidwa timo ni jopiny then involve shirikisha gi mondo gibende gibed gi duole mano. Ok nyalo wacho ni makore riek ni in koro in mesia in koro idwa timo ni jopiny ing'e pach jopiny koro tima ni ok ipenjo jopiny. If you go that way then idhi bedo gi dongruok mari moro ming'e kaka iyudho gik moko kuom jopiny to jopiny bedo maonge ng'eyo. Kuom thuolo maromo nade Salim winjo bed ni penjo jopiny wach nikech ng'uro osebetie ni ikawo mana jomoko matin ma wiye wiye. There is no time that is never adequate. Kata omiyi mana 14 days kidwa consult jopiny. The problem here is that willingness, utashi wa kisiasa, political goodwill mar ng'ama otelo ni ema ok dwar mondo mi oshirikisha jopiny.
Can it be a decision when it made kato bedo mna made gi 2 days? There is always room to consult your piny. Mondo your piny participate, gichiu pachgi and they move. Ketika mimi wakateko mondo consult your piny en ngama nigi resources. Kata ka en county government en gi resources. En gi gache matien gi dongo, en monyalo dhiri your piny kuma jo piny nitie, mo consult your piny. En gi human resource. Monya wacho ni kata county kaka koro Siaya, wan gi wards per day. We are holding 30 sittings in a same day. 10 personnel manyadhi kwend gote mondo gichok pa jopiny mondo giduogi collate ging'eni ma ka jopiny dwaro. Kwan mar ji adi moromo miwacho ni ma koro romo ne public participation nikech magi gik makelo penjo mathoth ahinya. Gima timore Jojo Dirabati wakili kimake gi kanyo gima timore no kasto adwa penjo ni to wach mar integrity ma en chapter 6 mar constitution kata kidieny mar 6 mar pend chik ni bende en gima inyalo bende osenyisruok ni en gima nyalo tiyo kose en bedo koro onge koro ng'ise ni wadhir kaka wadhire no. Jojo Dirabati mokwongo wakunga make mana gi kar public participation kacha kami penjo ni ji adi moromo. Ing'e gima timore en niya onge gimoro ne onge haraka nikech kopo ni gima wadwa timo ne en gima dwa no konyo jopiny. Tiende nyaka wamiye a reasonable time ma wa consult go jopiny mwa penji mwa pimi ni to oganda duto ji maromo kama owacho kama onge ata malo mowacho ni keturu ji 10 ko wacho kata ji 5. Yes. Gima timore niya kopo ni gimomiyo ineno kaka wach ma public participation ni ma ineno kano mche no ne chik ncho loki mukelo wach ma public participation kuro bedo entrenched. Yes. Nikech ne yudo ka samoro ka idwa ne otim gimoro kaka ne ineno kaka ne timo weche moko ng'ato dhi kawo ji center to choko ji e hall moro to owuok kanyo ne mano no se consult jopiny. That is public participation. Public participation must be constructive. Tende no nego bed gimoro man gi mijingo ne wuon maka itiro report ni na penjo jo nyando constituency kuma ae to jo nyando yoro ne jo nyando wacho ni wacho chele kod en wach niang kod en wach mar floods mai gima giwacho ni priority area. Emo mi yudo ka seche moko ka wadhi koro kata mana wach mar leadership and integrity ne. Yes. Mage gik momiyo koro sani onego beni wachak wadhi wakolo kudho wach Katiba ne nikech iyudo ka sama ne define who a state and who a public officer is. Yes. Idhi yudo ka jo wabunge kane koro dhi nikech ne nitiere 6 chapters moko mane nyaka chak los pend chik miluongo ni qualifying statute. Then under leadership chapter 6 of the constitution nomiyo parliament thuolo ni nyaka it shall enact another law to give effect. Koro tene mane manomiyo ne ugodhi wa enact what we call Leadership and Integrity Act. To koro kanye mane wabunge no dhiye nikech public participation mineno koro wawuoyeni nokotimore makare mane gidhi gi water e down. Makoro gik ma chapter 6 wacho ka yudo ka okoketo mijingo nikech iyudo ka koro ng'ato odefine a state officer gi a public officer. Koro idhi yudo ni ng'at moyier ma ja siasa en kata timo gimo marach kata onego mana ng'ato. To ni pod nyaka exhaust gine process ng'ani to nego ng'ato. Tiyudo ka state officer tiwacho ni the mere apprehension, the fact ni nyalo bedo suspected ni you have committed a crime, step aside. Koro dhiru ka wabunge koro kaka jo siasa ne gidhi gikawre giketo kaka joma nie public officers iwinja aso gigolore state officers koro joma jo state office ge ma koro dhi oket gicha ne ma gicha maka ahinya otweto ole ng'utgi koro mano be momi neno ka koro gima manche okal ma conflict of interest act ni o replace chik moro maniluongo ni Public Officers Ethics Act of 2003. Koro yudo ka magi gik momiyo sani onego bed ni kwang'iyo nat koro moloyo koro kar chapter 6 of the constitution kani nikech kae ma omiyo ng'ato nyalo timo gimoro gi impunity mane wawuoye cha ma ng'ato kodewre to chik wacho ang'o. Koro momiyo yudo ka wabunge gi kuma ne gidhi cha gine mane gidhi gi ketho gicha ma gi water down magima Leadership and Integrity Act Office Public Office Ethics Act gika ne gidhi gi gwe kucha ma koro Leadership and Integrity Act gidhi fine kukun moro jo siasa jo wabunge odhi oketo gimoro kanyo mo cushion gi talafu iti ng'ama jati sirikal monde kene ingeni kipodi nyalo chich kodi gino ni article 75 yani the mere fact ni bedo ni in that office does not bring honor to the nation and does not give integrity of the officer the officer whole ini wuka gwata to koro ka wabunge kone idhiro kane gidhi giketo gicha magikete mayom koro okoridore ne gi matek koro mane momineno ka weche mag public participation when that act was being enacted in parliament we really fought ne wago koko malich mane wadhi nyaka court ne wadhi nyaka doho
ne wan nyaka do mondo mi wangi ni mi wa thuolo gima gidhi timo mato ne gin impunity no ne gidhi magikalo leadership integrity act ma oketo ma yom kuom public officers to oredo tole maung'ut state officers. Ka wachigni tieko lolo mar chik nyiso ni chik yware nyaka tim macha duog ka ng'ane nyaka ng'ane nyaka tim nonro kuom ranyisi ko otenore kata kod weche mag mibadhi nyaka tim nonro kod samoro apisi ma ochung' ne kedo kod mibadhi EACC ka gisedhi magi recommend mondo omak ng'ato ng'ani ka file itero ne ODPP Office of the Public Prosecutor chak non gini wacho ni ma koro wagwetho oko ka onge wachak water gini edo ywaruok machal kama gin gik manie katiba ma bende wacho ni ng'ato nyaka luli ng'any duto madwarore monde kinyalo make mondo tweye kaluwore ni oyud ni adieri en gi ketho machal kod mano. Ywaruok kata lolo ni en gima kelo duoko mapiyo e weche mag ratiro kata justice koso gin achiel kuom gik momiyo katiba ni samoro nyalo bedo mapek kendo japiny bedo gi pek e winje. Buka But mokwongo ywaruok mag cases e court kata doho kata samoro samidwa tim project public participation neno ka ywaruok no ken ni katiba ema miyo gigi yware. Mokwongo kata ka en gi case bidhi e doho gima timore ni ka nitie jok moko timo tijegi then case no bro yware. Kidhi e court kucha nitie prosecution kapok omaki onego bed ni oloso file bodonje wang' makoro investigation oloso file bodonje wang' botene public prosecution botimo mano ogoye tik lakini ok inyalo wacho ni in pile pod imanyo evidence isemako ng'ato e court mano pod weche nyako timo mano mayuare. But samoro ango chik bende onego bed ni ni chik bende imanyo go adiera. Adiera ok manyo yot. Adiera nyaka wamany kendo wamany kwa lingmos. Ok wanyal dhi ni wan wadwaro no time sana. Ni ng'ane no dhi president no dhi kama wadwaro no team project. To project miro no team o affect go jopiny nade. Koro ok waneka ni sani nikech sani kata kichako project an kaka jakenya ok anyalo dhi court. Tawacho ni wadwaro ni mondo do mewa orders mondo wa stop project no nyaka gik ma awacho ni court no onon mondo ka project odhiangon odhimbele en ni jopiny Kenya osechiew gimanya diera pile ka pile to ok gidwar ni ng'at ni jasiasa moro ma wacho gimito mono mitim koro mara adwa na wach ni joma bende samoro temo galo kaka chik ni mondo odhi mbele gin jo parliament nikech parliament in fact wakili wacho kama ber nitie samoro ma constitution wacho kama to the parliament poko o enact a law to make this implemented kaka around 2 weeks ago the young people nedwaro ni mondo recall MPs kat elected leaders moktinegi but what has happened and they visit this pod girito parliament mondo enact chik mondo that recall clause can actually be effected on in law. Kwa hiyo ni maana kata public participation I'm not sure but wakili nyalo konya paro ka inyalo kata ntie kwa the public participation samoro wa question public participation no ken quality yes lakini kwa no ken quality to act manemo otiwo guideline public participation onego benini gijedi onego benite me how long or rely mana on what they're thinking of one person kata ngat man drive that agenda okay misoni in parliament bende ninde teach okay emomiyo constitution ni kidam wach mogik ka watiyo kichwachore kanyo gima ogik modwa ni mondo mitie godo twak ma kawuono mar buj jopiny wach mar Higni 15 mar katiba adwaro wacho ne jo nyikwara moginen mana lweny ne okwayudo katiba ni mondo wamejo siasa mokari adeko tugo kapod no anendo to jogi dhi loko katiba ni giloko bedi wi en jopiny obed ni ginyalo wuok oko mondo giwach ni katiba mane remo churne ni onge ng'ama nyalo loko katiba no tok chik ni nyaka gidhine jopiny mondo jopiny ochiw pachgi lakini sani wanokwane ka problem en mar loko katiba sani problem en ni kuo mantie serikal gi
jotelo mantie sirikal moko ero jopiny mage jok mane go gol monde nikech jogo kwanyal entrust ni manyalo nigine mage nyalo loko chik wanoro ni piny chik nyaka lok gi jopiny ok jo jaria dek moko mobetie office malo ero kamana enya Charles Omanga wach mogik wachna mogik en ya Jojo Dirabati to gi nyikwara muga jwang mawinjo wasani yes any amendment to the constitution must be based on a genuine need. Lokruok moro amora mar pend chik owinjo bed ni itimo kaluwore kod dwaro ma uyanga ma jopiny maneno ma uyanga ni ma dwaro ni ma to koro nyaka lokne pend chik dwaro mochuno kendo mar ariyo king'iyo wach mane wawacho kuom ng'ikruok kuom weche mag EACC ni yes magi gik momiyo wadwa ni kendo be chak lok pend chik mondo mi wami Ethics and Anti-Corruption Commission teko mar prosecute kagise mako ng'ato kagise investigate gin gi power to prosecute ok ni file ni pod chak dhi ne Director of Public Prosecution nikech kanye mang'ikruok kendo bede nikech kagise mako ng'ato mwayudo ni ng'ano timo makosa koro wamiye lak mar bite wamiye a teeth to bite mane gima makwayo yes koro menego bed ni to gi public participation ni on mic e gima be maduong'ie moloyo ing'eni sani pod the guidelines watiyo gi gik ma based on court decisions court emosechiwo decision ni public participation must be qualitative must be measurable nitie a lot of things give several decisions mosewuok e doho koro wamiye jotendwa joma nigi power mar to legislate ing'eni wan ok wanyal legislate to jowa mwayiero mwatero kacha mondo dhi represent oversight to legislate ka gibedie jogo ma bende chiko itgi mondo ging'ene japiny wacho ni kar ka gipend chik ni nigi ng'ikruok gi yomyom moko koro nego wakete mondo bed gi mise motegno sawa erokamano anaparo ni katieko ni jopiny en ni ng'ama nigi rol maduong' kabisa wach mar katiba ni kodhi nyime en od bura ma iluongo ni parliament both senate and national assembly koro od bura no nigi rol maduong' kabisa and od bura no nyakwa ng'i joma wayiero mondo dhi kuro kech ka ikawo toyo ni mondo dhi obed jarit mar rombe then things will not work kanye makata chike mamoko mabiro chopo katiba kare ikale koro kanye nyaka chuj ji kabisa mang'ini ng'ama donjo kuro majority of jogo king'iyo joma ni od bura sani iwuoro ni kiromo kodgi to gin e romo mar joma ni e jela joma onego bed ni e jela to ni oko koso gin kure kech majority of them moko nigi buche moseng'ade wigi moko nigi ketho magi face tae to gin mana kaka iwinjo kowadwa mango wacho ni gin kapono donjne to giseloso gini yo makare ni nyaka wa exhaust appeal e kan mari rumo to joma moko police para moro kata police mina ni donjo ni gini chieng motek plini chieng ma wach ni tich wonga kendo mondo yud root moduogo en tich matek mogik to jasiasa kata ko kawo pli pod dhi adhi nyime gi tich I think that one need to be checked mondo wayier jood bura makare mabiro ng'iyo yo makare kata makwadwa recall to wanya recall yo moriere moko mi watabu erokamano nyanya kwa Ramogi twak mar buj jopiny ochopo e giko erokamano kuom yiero Ramogi TV jaloko mar osebedo Wilson Ochoka elo Odeny Salim elo Charles Omanga kachiel kod Buka Omole in bende miketo wang'i kendo ka uthulo mari mar neno kendo puonjori erokamano nyanya jaloko mar osebedo Wilson Ochoka kaka sengisi jago picha mar Lewis director mar Alinsi Simani kachiel kod yawa mantie kiru mar ariyo mosiro weche gi nyinga en George Bati elo Trevor Mbija otieno mokwe oriti masani. Yudo mo madonjre kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iyo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million